Rokamano Ifinya Kidi. Manaka montie karka kanyo e komiti mar thieth e od bura Martin Peters Owino wan go karkae. Dipo ni gini dhi poa kendo kaka corona. Nikech waneno gin cases mantiere ka gi ka to bende gionge iyudo jok mane gi chal kata science to bende gionge ikruok maru bende kaka jo komiti gin magi nikech sano sedo mana wach kawuok e migao mano mar thieth. Aparo ni ikruok achiel mane ochwatimo maber kabisa en confirming the DG, Director of Health, Dr. Moth, because statement mo mekcha is very correct. Mpox and cousin smallpox. Mapano case mokwongo notimore DRC 1970. Ai moro dugo timore 2022. En gima kodonjo kuomi to tieko about 12 days tichako neno kiguonyori, kinegi lymph node gi kuot and all that. To adwa nyiso jo Kenya ni okunego gi panic. Or spread skin to skin, that is correct. To okwadwa panic moro ni okinya donje lift, okinya timango. Sani kama onyalo landre mana household maji rub shoulders. But more important, mabende ji okong'eyo ni the fact not spread from skin to skin no, and very efficient kodonje sexual contacts. Kendo odhi mapiyo kabisa. So anything mane dendi can also go eduong ni kocha. Maka uriworu onyalo bedo very effective. To gimaduong ni mokwongo mane nentie 1970 cha ne ok tek. Masani ni makuri luongo ni clay 1B sub 1-2 very efficient. Onego ji piyo mortality ne malo momiyo kuro nyaka geng'e. Korka public health control taparo ni wan sawa. Wan gi a lot of laboratory makuro nyaka gitim magi yud ni manitie kata manitie. Right now it is only one case. The rest are suspects. But in Africa, Gimaskea in Africa, osenego ji malomi abich and over 17,000 people are suspected cases. So oken gima wanyalo kao lightly. Omiao akwa Minister of Health, this is emergency. Maka nitiere funding magedwaro to giwach sani because it can evolve to another thing. Kikwa depend ni wabro yudo doses from Austria or what. Nitiere Biovax gi Cambridge mo bende should be very vital in this process. That process should be fast-tracked. Mondo waneni koponi gik kaka ne COVID gik wanyalo manage nango. Kamano. Erokamano ahinya.